anyango wacho kae ne nyaka wadhi according to plans mar rito bunge gi. Pinje ka pinje watemo mondo olu gimiluongo no forest. Chon iluonge forest master plan. Yes. Tinde waluonge forest national plan. Kiloso national plan mari, ing'iyo gima jiduto me pinyno bro dwaro in terms of forest products and services. Bunge giduto nitie gik ma iyude in terms of yien kod services magi provide kaka water catchment. Koro plan ni onego bed itimega ka wang'iyo long term mar 20 or so years. Okay, gimi ichunga tiwacho ni kora ng'ade, koro ka ng'ade. Wang'iye over 20 years. Yes. Mae ni e gima onego timga e countries duto. Kenya ka ne wateme in 1994 last time. Manoteme en ga gimoro ma loso ok yot. Idwaro joma bro pimo bunge gi, their growth rates, to ing'iyo population growth bende, ting'iyo kada industrial requirements, Yes. biket gi together, biwachne higa ni wabro dwaro ma, to higa mabiro wayudo ma, higni 5 mabiro boyudo ma e. Koro mane mamiyo idok back, tiwachone according to this plan, karonego wapidh yien ma oromo ama. Yeah. Ne wachake Kenya kae ni 1994, pok otimega kendo. Mano oseketho kabisa. Makada agencies kaka Kenya Forest Service gitiyo atiya gweche ma kiny ka kiny pesa momigi to gitemo to onge master plan. Kanyo oseduokwa piny kabisa. Koro ka ae mano gima anyango wacho ne ka watimo make decisions, and in this case political decisions at that level, onego wang'e the implications mantie. Onego wang'e waseiko agencies gi together, bo wacho ni ginyalo time, ae kore kiwache. Yes. Manero to wadwaro no bedga improvements, and I would appeal to our political leaders. Gin stakeholders, yes, and they are important stakeholders. To giye mondo proper planning obed guy. Ma kiwacho gimoro, to your ministries are able to implement immediately. Abe nyocha ko awinjo wachni, na wuoro to kendo gima ne wawacho over 10 years ago. Ema kendo koro dwa timre. Tadwa miye credit nikech kinde mane one chairman mar Mau Forest Task Force, the current president William Ruto was a major player. Minister of Environment. Kendo amor nisani omako wachni nikech en ong'eye onyalo chwale. To nyaka chwale kod plans. Yes. Ojobe ni chwale kod plans makare ahinya. To kopogore kod mano, ka wang'iyo kochakore higa mar 2018 nyaka sani, anyango karwa keto nikech jatend piny Kenya William Ruto nowacho ni ogolo kum makamae kaka achiel kuom yore mag neno no ochiero ohala.